Kwaramogi wantiere kod mathoth maikuni chendo maro imore intiere kama Karen keche wantiere kod weche manyien mwanono ni kendo waluo ni eyo makare Infotrack ogolo nonro e weche motenore kod somo mar grade mar 10 jonyuol osebedo kod ywak mopogore opogore jogo manie sekta mar somo bende ntiere kod paro mopogore opogore duto wantiere kod iye kaendi jatend piny Kenya William Ruto pod dhi nyime gi yango chenro mare mar nyota oseo jogo mosebedo ka siemo wang'e e wach mar omenda mochiwo nikech giwacho ni seche moko tiyo godo e weche mag campaign oduoko gi mayot owacho ni ochiwo omenda kaluwore kod chenro mar bottom up mane gi yango bende jopur mag niang' ywago gope gi mopogore opogore mo bende chulogi gikone jopur mantiere gwenge mag Ahero bende nyalo buonjo nikech yawo ne gi dho lalo mag pi mago kanal kaachiel kod bende miyo gi achiel kuom masinde mag biro bedo ka gikuoyo godo yathe ochele magisebedo ka giywak ni winy ketho kuom kinde Migori jogeto nganya ywak ni kambi mane oyaw kuno mar rabuon podok ti kaachiel kod weche mag adhula mopogore opogore ma nitiere kaachiel kod ng'wech to kod weche mag ohala miyo nitiere kama kare magi e weche ma omiyo pek. Finding that the cause of the death of the deceased, that is Vitalis Okinda, was caused by injuries inflicted by a known person, herein prosecution witness number 12, and I shall make an order that appropriate charges be preferred against the named individual by the DPP. Doho Mabondo Ngunu Bilario nigi tudruok gi nek mar Vitalis Okinda mane otho dang'ech ka koro burano ochwal e doho ma Siaya. That we will be in our offices at the right time so that also they can save time, they can be able to plan themselves properly, and when we are not in our offices at the right time we send a very wrong signal. Jotije bura mag piny owacho mamale boma ma Kisumu ne oyudore kama tek bang' kane olornegi oko mar apisegi wirani gichopo modeko e tich. Walifanya sample just 1 month, tukaona unga tukafikiria tutaendelea, then ikakata, hatujaona maendeleo, hatujui shida iko wapi, national government ama ni county government. Rabon wa Migori penje gimomiyo tend county wa Migori ne ogero kambi mar geto nganya ka ok onyal konyogi. Machiegni nya Kwaramogi wantiere kod mathoth moikoni mebed kode chakruok nyaka giko nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Liz Otieno kawachako gikone to do Mabondo oyudo obila ariyo moting'o OCS machon Mabondo Francis Mungami kod obila James Ngariba ni nigi tudruok gi tho mar Vitalis Okinda jal mane owito ngimane tesendo obila Mabondo higa mag 2022 obila ariyo koro ni kod bura mowinjore yalnegi kaka Stephen Bikolero burano koro chwal e doho ma Siaya kama ibiro winje kod jang'ad bura David Kimei. Bang' tayo chenro mar winjo buch nek mar Vitalis Okinda, jal mane owito ngimane tesendo obila Mabondo dwe mar achiel higa 2022, gikone to anyuola mare ochako yudo fung'ruok e doho Mabondo. Kane ogolo ng'eto mare bang' chenro mar winjo neno rumo, jang'ad bura Christabel Maiyo ong'ado ni obila James Ngariba Bennett nigi tudruok e wi nek mar Okinda ka itudo gi ketho mar rodho Vitalis kendo weye gi reme fundi mag dende gino mane okelo thone. Cause of the death of the deceased, that is Vitalis Okinda, was caused by injuries inflicted by a known person, herein prosecution witness number 12, and I shall make an order that appropriate charges be preferred against the named individual by the DPP. E kinde no, doho no bende noyudo OCS machon Mabondo gi tudruok mar kelo nek makamano ni mar ne oyule tich kendo rem golo chik ne obila mane oriko nitiere e tich mondo chwal Vitalis Okinda e od thieth e kinde mane osaso dende. The then OCS of Bondo Police Station or order the deceased to be taken to hospital for treatment upon the complaint being made by the deceased and several officers who were manning the police station. So proper charges in the nature of negligence be preferred against the named individual. Third,
A certified copy of this ruling is furnished to the DPP for the record and for further action. So this inquest is hereby marked closed, and this court proceeds to 4 years later wishes to offer condolences to the family of the late Vitalis Okinda. Kane giloso bang'eto makamano, okinde mag familia mar Okinda nonyiso geno margi ni doho biro miyo anyuolano ratichgi ka gipuoyo doho mabondo kuom ng'ado bura makare bang' bura nobede doho kuom higni mohewo 4 kendo koro idhi tiekruok kode e doho ma Siaya. Rawerani nowuok mondo odhi osiptal mabondo kama ne odhi manye thieth kata chanjo mar COVID kata gima nade mane ditere. To chieng' onogo emane apiko ne omaki, koro kolaw apiko ka polis to lor ne kuro. Lor manolor nego ni ema thone nowuokie, ma thone wuok kapod en e lwet polis. E kinde no, familia mar mosenindo Vitalis Okinda nokwayo doho ma Siaya mondo ochwalo chenro no mar winjo bura mar neno ni gikone gichak giyudo ratichgi ni mar gino osemayo gi kwe kuom kinde malach kendo duono mwandugi. Amor gi doho mabondo nikech onge gima gipando, tageno ni kapod wadhi nyime pod wabro yudo ratichwa. Vitalis Okinda norado gi masira mar thone e kinde mane odhi kawo apiko ne tesendo bila mabondo manoriko make e kinde mane odhi mar yudo chanjo mar korona e od thieth mabondo. Bang' chwale tesendo bila mabondo, kae ema iyango ni obila ne orodho dende kendo kane ochop kode e od thieth mabondo, to jochiw thieth noyango ni ne oriko osewito ngimane. Duoko mar bero mar ringrene ne oyango ni Vitalis ne otho kokalo kuom hinyruok mane oyudo fuoni mag dende. Burano koro ibiro winji e doho mamalo ma Siaya e nyim jang'ad bura David Kemei. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nonro motim gi kambi Infotrack oyango ni atamalo maduong' ma jo Kenya pod ywago midhiero monuro kit somo manyien mar CBE ahinya to ng'eny omenda ma school fees, uniform kod gige somo mamoko. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, lipod Infotrack bende lero ni atamalo 45 ma jo Kenya onyiso to e kit kaka imiyo jopuonjre maksi bang' timo penj. Ndalo masanja kende bang' jopuonjre donjo e sikunde ayanga e okang' mar grade mar 10, lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack onyenyo moko kuom midhiero mamiyo jonyuol kod jopuonjre chunygi goyo kibikibi kendo medo kelo luoro e kaka chal mar somo dhi bedo thurka. Infotrack e nonro margi manotime kinde mar 12 higa mokalo nyaka dwe mar 1 higani oyango ni atamalo 39 mar jo Kenya oyango midhiero mar omenda mathoth mar somo kod nengo mar lep somo. We can report that 39%, this is both parents and of course learners, have made a complaint, or they've raised the complaint of the high cost of the system. And this high cost of education are mainly attributed to school fees and the uniform. Lipod no medo lero ni atamalo 19 mar jo Kenya bende oywago nok mar ng'eyo ewi kit som CBE, atamalo 13 oywago onge mar omenda somo, atamalo 4 oywago chochni e yore donjo e sikul, ka atamalo 2 oywago luoro kod dang'ni mar paro e kind jopuonjre ka kaunti ma Nairobi e motelo omenda mamalo mar somo kod atamalo 43. Nonro bende yango ni atamalo 45 mar jo Kenya onyiso to e kaka imiyo jopuonjre maksi kit somo manyien ni, ka atamalo 39 to oyie kod kit chiwo maksi e yo manyasani, to atamalo 17 uketo wang'i ni gini ne. Jo Kenya bende onyiso paro mopogore opogore e wi rang'iny mar som CBC pachoka, ka kuom atamalo 100, atamalo 49 wacho ni rang'iny mar kit somo no pachoka ber, atamalo 33 to wacho ni orach moloyo, ka atamalo 18 to wacho ni onge pogruok kod mar 844. Nearly half of Kenyans, that is 49%, opine that the quality of education has improved compared to 844 system. However, there is also a 33% that believe the quality of education has worsened, with an 18% stating that the quality has remained the same. There's no change. If they were to compare like and like, CBC and 844 system, they don't see any change at all.
ewi paro mosekelo pogruok ewi chung' mar ni jopuonjre dhi nyime kod rwako uniforms koso oyo. Atamalo maromo 63 mar jo-Kenya neno ni jopuonjre odhi nyime kod rwako uniforms kaka yor chiwo arita. Atamalo 34 neno ni ogol uniforms kendo jopuonjre odhi e sikul kod lep dala kaka yor golo oko nengo matek mar bech lep somo kod pek mar yore sir ne somo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto kwedo weche moko mosebedo ka wacho kod jasike mag siasa ni otiyo kod chenro ma ji rowere weche mag ohala mong'ere kaka Nyota e sero ombulu motelo ne yiero maduong' ma biro. Ruto ramo ni chenro mar Nyota chal kod bottom up kama ne osingo mating'o malo rowere weche mag ohala ka ochayo jasike mag siasa kuom rem bedo gi chenro mar loko ngima jopiny. Chris Owino Mioler. Chenro mar miyo rowere kony mag omenda e weche mag ohala mong'ere ka Nyota program kawuono ochopo e kaunti ma Kisii kendo weyo rowere mohewo 8,000 ka buonyo nyaka e bengi. Jatend piny William Ruto mane otelo ne chenrono otiyo kod thuolo makamano mar duoko jogo ma osebedo ka jaro chenrono kendo tude kod siasa mag yiero maduong' mabiro ka owacho ni gin jogo ma onge kod agenda mar bero ngima jopiny. Musikubali propaganda ya watu ambao wanaongea mambo ambayo hawajui. Watu wengi watakuambia program ya Nyota ni scam. Kwani hawa vijana wameketi hapa ni scam? Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Nyinyi mmejituma. Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program. Ruto odok ne chenro mar Nyota program ka oleron en mar loko ngima rowere mochando ma ojwang' kind oganda kalure kod somgi mapiny gino ma olure kod chenro mare mar bottom up. Mimi wakati tulienda kwenye uchaguzi tulijua na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko. Huu mradi wa Nyota unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakupata nafasi kuwa na degree, kuwa na diploma, lakini Mungu amewapatia talanta ya mambo ya biashara. Na kama sio huu mradi, hawa vijana wangepata msaada, kwa sababu sana sana hapo nyuma tumekuwa tukiangazia wale labda wamehitimu kupitia vyuo vikuu peke yao. Siasa mag loso riwruok mar siasa kind ODM kod UDA bende odhienyore kini magavana ma Kisii Simba Arati kod jalekweth jood bura manok Junet Mohamed osingo ne William Ruto ni ODM dhi sire lwedo e yiero mabiro ma onge dok chien. Mtu peke yake alisimama kama alikuwa anataka kiti ya party leader wakati mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa hai Kasarani, ni mimi. Kwa hivyo mimi ndio the second in command katika chama cha ODM. Wananchi msikuwe na wasiwasi, sisi lazima tutahakikisha maendeleo na tumeshirikiana na serikali maendeleo ifike kwa mwananchi. Arati onyiso Ruto mondo kik bed gi luoro ewi kweth machielo mar ODM makwedo osiepe kind ODM kod UDA e kinde ma Junet Mohamed to onyiero kweth mobalo kod sirikal kuom donyore kod tije mag duol matayo yiero pacho kae IBC. Junet wacho ni mago gin ranyisi kweth mobalo kod sirikal osechako ywayo ng'ich ewi yiero maduong' mabiro. Na wale wanajua symptom ya hiyo ugonjwa ni wale wamepitia hiyo ugonjwa kama sisi. Sasa hiyo ugonjwa symptom yake, unaona uchaguzi unakuja unaanza kulaumu IBC. Oh, IBC iko na shida. Sijui watu ya system iko na shida. Sijui watu gani. Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana, na watu ya ODM na watu ya UDA wakiungana. Safari hii hakuna uchaguzi hapa Kenya. Chris Owino, Ramogi TV. Komishona mar gwenge mag masawa ma Kenya Joshua Kanatha oyango nonro dhi nyime motegno wi monj manyocho tim
e kanisa moro e gwenge ma Othaya e kaunti ma Nyeri chieng' Jumapil. Monj ma nyocha oyudo ka jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua ni e lamo e kanisa nogo. Kantha wacho ni kata mano obila ma inyalo yudi gi tudruok gi monjno ibiro kawnegi okenge mag chik. Okwayo jokanyo duto koriwo koda ka josiasa mondo chiw thuolo makare e nonro ma idhi nyime gi timo gi kweth arita kwe to kod duol mar IPOA. Government agencies, one, IPOA, and the internal affairs in the police unit. And for obvious reasons, we cannot investigate ourselves. The message to all of us, especially the public servants, the police, the girls, everyone, is that we should take our work seriously. And we know we have the standard operating procedures. And we are saying that the entire government machinery, central region, will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. We will be very firm to make sure that we don't create chaos. Jatend migao ma jotije piny owacho Geoffrey Ruko yango ne piny owacho segik okenge mogik ma keto nyong'ong e chudo mag jotije mage kaka yor thulo ko jotije manyawawo e PC mag piny owacho. Wacho ma kinde mane utimo limbe kaunti ma Kisumu kamano chulo ne mokum jotije mag piny owacho oko kalore ne gideko mar mondo mine gichopi tich. Lydia Okeyo miwaler. Kwan mathoth mar jotije piny owacho e boma ma Kisumu kawuono noyudo wendo mane ok gigen, wendo mane omiyo lornegi apise maggi bang' kane gichopo e apisego modeko. Watu wa serikali tunafungwa hapa hivi. Jatich ka jatich mane ochopo e tich bang' saa 2 okinyi ne odine oko e kinde limbe jatend migao mar jotije piny owacho Geoffrey Ruko mane oyango ni keto yomyom e tich e apise mag piny owacho en gino manyaka rang malong'o. By mwezi ya 4 namna hii ambapo wengi wetu watanaswa na ile mitambo na ile program ambazo tunaweka ya kuhakikisha kwamba lazima tufanye kazi yetu tukiwajibika kwa Wakenya, na huwezi wajibika kwa Wakenya kama haufiki mahali unafanya kazi kwa masaa ambayo inayopaswa. Ruko ogolo chik ni mondo mi apisa marango jotije go mondo mi oneni oketi e tim chike matayo jotije sirikal kendo oneni yore tudruok mag apise go oyaw makare kendo ratiro oketi e kaka itayo apise go. I would want to have monthly report on the responses as far as telephone calls, inquiries from the public inquiring different issues, so that we can run an efficient public service. Kata kamano, jotije ma ochung' ne wuodhe jopiny madonje e pacho ka kata dhi e pinje maoko matiyo Huduma Kenya to ne omi puoch gi pak kuom tiyo matek kendo rito seche mag tich. Piny owacho nochaka yanga chenro mar keto nyong'ong kuom jotije piny owacho kaka yor thulo oko jotije manyawawa, chenro manochaki higa mokalo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jalup jatend migao ma weche pinje maoko e piny Amerika Christopher Landau wuopo chal ma winjruok e kind piny Kenya kod piny Amerika ni mar osekonyo pinje ariyogo yore mopogore opogore. Landau losi kinde nyasi ma apoya apisas mag Kenya mane okonyo e mise mag duoko kwe e piny Haiti. E kar tiegruok mar obila ma Embakasi e buore Nairobi ne en nyasi mar puoyo apisas mag piny Kenya manokonye mise mag duoko kwe e piny Haiti. Nyasi ma oyuor kod jalup jatend migao mar weche pinje maoko e piny Amerika Christopher Landau, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen e kind apisas mamoko mag migao mar arita. Landau puoyo osiep kod tudruok ma e kind Kenya kod piny Amerika moloyo to ni piny Kenya nokawo okang' mar konyo duoko chenro mag piny Haiti e wang'e kod neno ni kwe oyudore. You answered the call of your own government to go over there and police that very unfortunate country, provide some law and order, which you saw this firsthand has completely broken down in that country. But you also answered the call of the international community. And in particular, the United States was very eager
to address this crisis in Haiti. Kenya took what many around the world saw as a leap of faith, a decision to deploy more than 12,000 kilometers away from home. This decision, driven by a firm commitment of His Excellency the President to our responsibility as a member of the international community in good standing. Korka kore, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oduoko erokamano kuom sir ma piny Amerika osechiwo ne piny Kenya kuom thuolo duto ma apisas ma Kenya osebede piny Haiti. We are grateful for the immense logistical and technical support extended by the United States government to Haitian mission. We also highly value the partnership between the United States and the National Police Service in training and equipping our officers. This occasion speaks to the values that Kenya upholds in international solidarity, collective responsibility for global peace, and unwavering commitment to the rule of law. The United States government remains a key strategic partner of the National Police Service in strengthening our capacity, professionalism, and operational effectiveness. Kenya's deployment to the Multinational Security Support Mission in Haiti, now known as the Gang Suppression Force, stands as a defining moment in the international policing cooperation. This mission demonstrated Kenya's readiness to shoulder global responsibility, the confidence placed in our service by the international. Motelo nema, lando noromo kod joten migepe Musalia Mudavadi, maoyango ni tudruok e kind piny Kenya gi Amerika, biro dhi nyime marido arita nyake pinje mag libamba. Kabende giyangu keto ayanga, tielo machielo mar medo chwalo gedo mar Chula Mamanda e kaunti Malamu. Chula Mamanda en log tich mar arita monywando pinje ariyogo mathoro rido arita e tong Kenya gi Somalia. Visit also is marked by the groundbreaking ceremony of the expansion of the Manda Bay runway, a landmark step that underscores the strong security and development cooperation between Kenya and the United States. Limbe makamae en ranyisi ma tich makare ma apisas mag piny Kenya osetime piny mar Haiti. Kasingo en ni gibiro dhi nyime nyaka kanyo mar rita ma piny Haiti doge wange. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro mugire migao mar omenda Dr. Chris Kiptoo koni piny owacho ikore marie uso ne kambi mora man kod bei mamalo ne silings 34 pok mage kambi ma Safaricom masani nitie twak kod kambi tudruok ma Vodafone. Kiptoo kone jood bura ni nengo mamalo koidore to piny owacho ok nyal mana chunjo kod nengo achiel. Mak mana ni gisani to moseyudore maber en mar silings 34 kuom share. Mage yangore kinde romo kod jood bura masani timore Naivasha. Motelo lema jood bura mathoth osebedo ka kwedo uso ma kuom pok mag piny owacho mantiere kambi Safaricom ne kambi tudruok ma Vodafone ka ng'ur neno okang' ma itayogo bech mwanduno kod mudho mokwako uso makamano. So whichever way you look at it, this is a good offer. And we carefully looked at it. And these mathematics showing here are clear. The cash flow shows that 40 billion today we take. And then we will pay 55 billion in 6 years. So the implied cost of funds would be that you would pay only 5.6%. So if anyone else tells you that the market share of Safaricom is at 80 shillings or at 90 or whatever price it is, ask them which valuation model they're using. And if they can prove to us which method and use, then you can say that this share has been either undervalued or overvalued or whatever value they are going to create. Because here we have a block sale to an existing shareholder. But that is not the only divestiture method. We could have offered that to competition. We could have gone to further public flotation. Even SHA relies on Safaricom. Everything relies on Safaricom. So, honorable members, I want to ask you, don't even bother to listen about the pricing. It is not about the pricing. So, honorable members, please reject this thing. Tok lipot machal kamano nyakwara mogi wadhi yweyowa mokwongo kata kamano kikiri mabor pod wantiere kod mathoth moikunie chenro ni mar Oimore. Piny chalo chiro, igo enengo,
ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakorom Gajuang' madwaro duoko, to ka ema wabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV. Fuliva vyema walijisitiri shuleni na waling'aa, usafi Maombi pekee ndiyo silaha ya kupoteza majaribu mbali. Machiegni migawo weche tudruok gi lony manyasani ochiwo ne apisi maton jener masinde manyasani mar keto tije do bedo mayot kokalo e lony. Masinde go ne ochiw e bwo riwruok ma The Kenya Digital Economic Acceleration Project. Aton jener Dorcas Oduro wacho ni nyaka sani yore mag chiwo resruok ne jopiny osebedo mayot nikech lony manyasani. Jatend migawo ma tudruok William Kabogo owacho ni sirikal biro medo sirogi. 1,300 devices to the Office of Attorney General. At the time that we were colonized, we have those records here. We hope we'll digitize them, and with the help of our CS, we can archive some of them so that the people who come after us can also see where we came from. Now, these resources will enable us to accelerate workflow automation, improve record management, and support seamless service continuity. They will also directly underpin the OAG Training Chamber and the ICT Innovation Hub. CS, as we uptake technology, we have to be wary of the legal implication of technology. And for that reason, the Office of the Attorney General has come up with a digital incubation and innovation hub where we want to teach cyber security, AI, social media, data protection. When I remember coming here as a member of parliament, the whole of this place was full of files. And what I have seen today is amazing. It is possible to digitize government. The Attorney General has done it. Jopuro chele ma West Kano sani koro nyalo buonjo kutenore kod yudo chenro makare mabiro miyo keyo pie puothe bedo mayot. Gine makoro dhi miyo giyudo keyo mabup kod yaro chiro mar ochele. Managa lipota mara Millicent Adhiambo lerano ma en kaluwore kod chenro mar yawo wang' oula makeyo pi e puothe mano canals mane osedhi kod bad migawo ma piny owacho Lake Basin Development Authority ikomakore kod kembeji giwegi kaka yor bero pith ochele e alworano mondo mi okony e yore nyayo chiemo e pacho ka. E puothe ochele madago sub-scheme e Kabonyo Kanyagwal Ward, Lake Basin Development Authority nosidho ayanga chendo mar yawo kendo kungo wang'o oula kata canals mayo kilometers 20 mabiro konyo e keyo pi e puothe ochele makono. Kaka achiel kuom yore temo bero pith ochele,
kitiyo kod teknolojia. Bende LBDA ne osidho kalapapla matin kata drone mabiro konyo e kuoyo yath kod nego kute gi winy mathiroga keyo mar ochele. Kani oloso e kinde nyasino, jatatije mar LBDA Wycliffe Ochiaga ne oyang ni gimakore kod kembe ji giwegi ka gigeto yaro chiro makare ne ochele kod neno ni jopur oyudo keyo mabup mar konyo nyayo chiemo pacho ka. E higa mokalo sirikal nomiyo Lake Basin $70 mondo wang'iew godo michele e puothewa. Pod wabiro partner gi jopur mondo wang'i kaka yuto gi nyalo medore kuom eka achiel. Masani gigolo tan ka ng'eny to 2.5 mondo gigol tan 4.5 mondo jopur obed gi ngima makare. Jod Bramanyando Jared Okelo to kane loso ne oyango ni eka mag puothe ochele maromo 7 kuom 10 osebedo ka ok pur e alworano, gino mamiyo kanyakla kod kembe ji giwegi giketo $3 bilion mar neno ni chenrono ochopo kare. Giketo $3 billion pesa ma Kenya. Koro gi pesa mokel ka gi jowa moyie mako lwetwagi. Wadhi kawo eka 7,000 manyo bodha mondo koro miwa chiemo. Ne otelo bende ni teknolojia mar kalapapla matin no kata drone biro konyo jopur e kedo gi tuoche kod winy mosebedo ka chandogi e puothe ka duono keyo mar ochele. As you can see, the drone behind us will also be spraying pesticides that are either killing or sending away the Quilea birds. MCA Makabonyo Kanyagwal Pete oiko korka kore ne opuo chenro no ka okwayo ni kaber to olunda chiyaw makorusoin nimar ene chenro makotieki to ema nyalo biro kelo konyruok mochwere ne jopur ochele. Oro simeji limanywa kuma korusoin nitie mondo pur ochele odhi maber. Wawacho ma nikech wage ni baba nowe ikucho machiegni. E sama jakanyo mar Green Tech ma en kambi ji giwegi mochung' ne chiwo hola ne jopur ne okawo thuolono mar jiwo jopur mondo ndikre mondo giyud hola manyalo konyo gi bero pur margi. Jopur ne opuoyo chenrogo ka gikoni gin kod geno mar biro neno lokruok makelo dongruok e ngimagi. Ours, I think, is to thank the government, the national government, and all the stakeholders, and to urge farmers to be able to join and register themselves so that they can be able to produce the food that Kenya is consuming. With the coming up of Green Tech and Lake Basin Development Authority market, farmers are now going to get a higher price for their productions. Also, the inefficient supply of water will also be realized. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Dajo Subscheme, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County. Migawo mar pur e piny owacho mamalo chako chenro mar kuoyo yath manego winy e puothe mag ochele mayudore West Kano Irrigation Scheme e Kadibo Sub-County, kaunti ma Kisumu. Ma biro bang' jopur golo ywak ni winy mag osogo osebedo ka monjo puothegi kendo chamo mchele tieko. En gino mosemiyo jopur yudo lal mathoth e kas buora mag ochele moseromo keyo ma bende winy ketho. Lony mawuok e kaunti mag Kisumu kod mag piny owacho mamalo koro tiyo kod lony manyasani mar drone kendo chako kuoyo yath kuonde ma winy nindoe. Ma igeno ni dhi duoko piny kwan ma winyogi kendo miyo jopur fuong'ruok. Jatend migawo mar thieth Aden Duale yango ni chiegni jo Kenya 29,000 osebedo ka wito ngimagi higa ka higa kaluwore kod tuo mar kansa kama moko 44,000 osebedo ka gamo tuono higa ka higa e pacho ka. Magi ne owacho Mombasa. Kama tend kaunti ne bende bago nyasi ma ji oganda chutho to nyiri mondo mi obed ka dhi e pim mar fwenyo tuono mapiyo kendo rakore kode e yor chiwo thieth mowinjore. Jojaoko nigi ler. Jatend migawo mar thieth Aden Duale ne otimo limbe kaunti ma Mombasa kendo timo limbe kituo mar chiwo thieth ne jotuo kansa e kinde ni mabende piny ngima timo kampen mar gayo kansa mar dhood nyodo.
Kotene kod gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir, jatend migao no ne oyango ni tuo kansa osebedo ka kaongi ma oganda jo Kenya maromo gana 29 higa ka higa, ka bende olero ni dwaro nitiere mar jiwo chenro mag rakore gi tuo no. Close to 29,000 Kenyans die every year, and close to 44,000 Kenyans are diagnosed every year. So it's a top priority for both the county governments and for the national government health sector reform. Inajulikana sana hapa katika maeneo yetu, ama inaonekana zaidi ni cervical na breast. Wagonjwa wengi wakija wanakuja wakiwa tayari imekuwa sasa ni kupata matibabu ili waweze kuishi. Okoni migao no ebuo kumba mar thieth mar SHA bende koro timo lokruok ewi kwan omenda monego sirgo jotuogo, omenda mokoni sani gimedo kowuok e gana 500 nyaka gana 800. The Social Health Authority has enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per patient or per household. This is a very historic move, and this is to protect our families from the catastrophic spending that has historically driven many of them into poverty. Tuko na ardhi hapa katika eneo letu la Coast General. Tunataka tujenge ward maalum ambao kwamba itakuwa ni ward ya saratani. Wengi wagonjwa wakija hapa ni watu ambao kwamba ni maskini. Asa ile ambao kwamba SHA itaweza kusimamia, waweze kusimamia ya kwa wameweza kulazwa. Iseche gogogo migao mar thieth e kaunti ma Mombasa ne bendo bago nyasi mar jiwo mine mondo mi jobed kadhi e pim mar kansa mar dhod nyodo magikoni nyal rakruok godo mapiyo kofwenye chon. Huduma kama hii inapatikana bure bila malipo kwa vituo vyetu vya afya vya serikali. Sasa ni muhimu sana mama afike pale aangaliwe. Na uzuri haswa kabisa wa saratani ya mlango wa uzazi ni kuwa 100% ukipatikana mapema unatibika. Because during the time from infection with HPV to the time these changes are happening, there are no signs and symptoms. And that's why we really capitalize on women getting screened so that we can get these changes and then treat this woman and prevent them from developing cervical cancer. Ne bende gijiwa wach nyithindo manyiri manie kind higni 9 kod 14 yudo chanjo mar gayo tuo no. Tunatoa chanjo ya human papilloma kwa ajili ya wasichana wadogo. Mwanzoni Kenya ilikuwa ni miaka 10 mpaka 14, Tanzania ilikuwa miaka 9 peke yake, lakini nao pia kuanzia mwaka huu watamove kwenye single dose, yani dozi moja tu kwa mabinti wa miaka 9. Chanjo hii ni chanjo ya HPV vaccine ambayo pia imeweza kudhibitishwa kuwa ni salama, na kutokana na utafiti ambao umeweza kufanywa imepatikana pia kuwa inazuia matukio ya saratani ya mlango wa kizazi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jolony kod jokan nonro weche mag kido kod timbe yango keto kenge mag rito kido kod timbe oganda koting'o kit chiemo kod yiende nyaluo manitiyo godo e thiedho tuoche matinde ji ojwang'o. Koyango chendo magin go, director mar board mar kar kano nonro National Museum of Kenya, Edwin Abonyo, biro keto nonro e lony manyasani mondo yang go tienge mabiro. Oluwo ni pinje mamoko dongore kaluwore kod kit genya yore thieth kod chiemo ma Kenya kao kowinjore odong' chien. Watemo puodho yedhe wa mnwe tiyo go chon, chiembe mnwe chamo chon, kaka nwa miel chon, kaka nwa rwakore chon, gigi duto kabisa noseweyo ma ji oweyo manodhi manolal. Wan wanyaka gi yedhe minithiedho go lak ka lak ne rami, ung'e duto nyalot kwach nwa tiyogo, nwa nyaka gi yath mwaridogo lekewa, nwa nyaka gi yath ma iketo nathi ka nitie tuo moro ma kizungu luongo ni smallpox cha. Magi duto nwa nyalo thiedho. To gi thieth moko mang'eny kabisa mane donje e ich, tuo mar ich duto minimiyo ji to iyudo ka nyalo konyi. Koro sani gigi dhi kalalga. Koro sani National Museums of Kenya temo kawo gigi tindiko gi piny, kosendik gi piny tiketo gi gimiluongo ni National Repository, aeto gibedo documented to gibedo digitized, tikano gi
National Museums kae. To gigi duto duogo konyo mana jo oganda ma giduogo gi konyo. Koro wadwa ni kik weru kod gino. Koro dagomb ni uduto ung'i gini, governors waduto man kucho, ma Siaya, ma Kisumu, Migori, uduto umakru gi governor. Kaka Murang'a timo maber kabisa gi Garissa. Machiegni weche mag ohala, jotije mag kembe rego sukari kawuono ne obago ng'anyo ka gipiro gopegi kuom piny owacho to kembego kete lwet ji giwegi. Piny owacho ni kod gope jotije mag Nzoia, Chemelil, Miwani kod Soni mar bilion 4. E kambi mar rego sukari man Nzoia, jotije ne wuok kar rombgi ka gisewo piny owacho kuom bedo gi nyao e chulo gowi no. Jatend jotije mag kembe rego sukari kokalo e riwruok margi mar Kenya Union of Sugar Plantation and Allied Workers, Francis Mwangana, to ne okwedo tim mar oro bile kembe mag Chemelil kod Moroni mondo geng'ne ng'anyo no. Wangara wacho ni jotije moingo 30,000 e kembe 4 go biro medo ng'anyo nyaka chulgi. Mlikuwa hapa mkauza kampuni, pesa mmepeleka wapi? Sisi tunalia, tunataka hizo pesa zenye mmechukua mturushie pesa zetu hapa, wafanyikazi wanaumia. Watoto wajaenda shule. Kuna wenye wamerita hawajapata pesa. Kama usipoleta pesa, weta utakuwa one term. Ingine, wewe president, rais ninavyoongea, kuna watu 50 wamekufa. Na ile kifo wamekufa is one linked to hardship, depression, emotional. Hizo vitu zote zimewaumiza retirees. Ninavyoongea tena hivi sasa 12 wako bedridden na wako deformed. Watu hawana safety gears, hakuna hospitali hapa ndani, wafanyikazi wamekuwa kianguka wakikufa. Sasa sisi tuko kwa shida. All the monies would have been paid, the 10.8 billion. But from the look of things, if even the 1.9 billion that was supposed to be paid in November has not been paid, and nothing is being shown like there is going to be payment, there is no guarantee that this money, all of it, will be paid by end of June this year. There's no guarantee. And therefore, we have to demand it at our best by doing what we are doing. Wadhi kaunti ma Bay, piny owacho kaunti ma Bay komako rekod piny owacho mamalo oseko chenro machiwo chanjo mar kedo gi tuo mar achany mamako dhok, chenro mageto dhok 206 e kaunti no mangima. Ka ripota marwa Ali Beach lero, jopith jamni ibiro dwar ni ochul mana shillings 50 kende kuom dhiang' ka dhiang'. Kamera moko piny owacho mar kaunti no biro chung'ie. Jopith jamni gwenge mopogore kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ng'ur margi e weche mopogore mag jamni, ahinya to mago mamako dhok kendo miyo jamni tho, gino mawayogi kod lal maduong'. Achiel kuom tuoche mathoro hinyo jopith jamni en tuo mar achany mamako dhok, kendo nego dhiang' ka ok okonyo e yo mapiyo. Ka koro jopith jamni yudo fung'ruok bang' migawo mar pith jamni, e sirkand kaunti ma Homa Bay chako chenro mar chiwo chanjo ne dhok ne tuo mar achany. Chenro ma kamano ne ochaki Ramba e kanchud bura ma Kabondo Kasipul gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, kendo biro dhi nyime gwenge duto manitie kaunti ni, kendo dhok moinga 206 ibiro chanji e chenro no. Chenro ni machanjo jamni ochul thothne gi sirkal mar kaunti. Bathe modong' matin ema wakwayo ni mondo japith ochul siling 50 mondo jamni oyud chanjo. Tuo mar achany, mondo tuo mar achany kik mak jamni wa. Omiyo adwa nakwa jopith jamni kamoro amora ma untie e Homa Bay, goluru jamni oko. Jo chenjo ntie e wards wate. Gibro biro iru kikuriembgi. Gavana Wanga ne okwayo jopith jamni mondo kik rwak siasa e chenro mar chanjo dhok mana gichako no, ka okoni en chanjo mageto thiro tuoche mopogore mamako dhok, kendo geng'o lal ma jopith osebedo ka yudo. Kiweyo moko tim chenjo ting'eyo ni koro watimo nono, nikech jamni moko chanji diketho ne jamni mosechanji. Omiyo mane kwayo na Apisas mawuok e migawo mar pur kod pith jamni e sirkand kaunti ma Homa Bay ne okoni chanjo makamano biro thiro landruok mar tuo mar achany ka gikone gin kod yedhe mag chanjo moromo mabiro chanjo dhok te kaunti mangima. Watimo chanjo ni mokwongo mondo dhowa obed gi gima kizungu luongo ni herd immunity, mondo gibed gi teko mar dendgi wegi dhao gi tuo mondo kik tuo nekgi. Target ni mondo wachanj jamni madirom 206,000.
206 en namba mane wayudo kinde mane watimo ndikruok mar jopith mag dhok higa 2023. Dipo ni namba no samoro osedhi malo kata samoro osedhi piny. To wabro ng'iyo mondo wane ni dhok duto te ochanji. Wadhi vaccinate dhok e county mangima and gini itime Kenya mangima. Idwa ni mondo time mondo wagol tuoni nikech tuoni nego dhok. Kendo wabro bedo gi yore mabeyo makoro wanyalo bedo gi dhok ma tuoni ogol. Chiachwa inyalo us Kenya ka kendo inyalo us nyaka oko. To gi tuoche mamoko bende wang'iyo ni bende wabro temo mondo wagol machalo lumpy skin disease. Jopith jamni wacho ni tuo mar chany koro tuoche mamoko osebedo kanego negi dhok e kor gwenge kane gipako chenro machanjo dhok mane sirikand kaunti ochako. Waparo ni chenjo ni dhi geng'onwa mang'eny. Nitie tuo moro mana achiel kuom joma nitie tuo moro mambele cha icho nego dhere. Koro ka olendi mondo gokinyi mabet ng'at mokwongo mondo dhoga ochanj te. Mondo mi koro abed gi kwe ni koro kata ka tuo moro nogore kuomgi to yudo ka there is some resistance against that disease. To kod tuo moro nitie manyocha osieko kaendi nitiere dhera moro nomako to kuom hawi maber na thiedhe manochango. Koro kane ichanjo dhok kane owach ni mondo ater to no ochanje na dhok ma dhok aga neno ka koro gin maber. Koro tuoche machalo mag kuodo mag munyogi gine magithago dhok. Akwaya ni ka Nyasaye nyalo yie utimonwa kama endi pile to dino konyowa mondo mi dhowa gi kik bed gi tabu nikech tabu ma gibet go gin dhok ma ka wauso to wachulo school fees, ka wauso to wayudo konyruok. Koro onego bed ni gibet e ngima maber ka wan be wamor. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jopur mag rabuon e kaunti wa Migori dwaro mondo tend kaunti no yaw kambi rabuon mage to nganya magedo mare notiek higni 5 mokalo mondo miyo chak tich. Gihum ni kambi no osebedo mana kayaw kata yaw kod jotelo mopogore to bang'e to ilore kendo ok okony jopur. Juma Nigiler. Kambi mare go rabuon mar geto ngany maidore e sub county Makuria West. Kambi magedo mare ne orumo higni 5 mokalo ka isiro riwruok mar pinjego mag jorochere The European Union kao tende kod tend kaunti ma Migori kao ti kod omenda maro $107,000 sani koro chalo gunda. E kinde limbe mara ne kambi ni olor marangach ne ogo kiful. Hizi nyumba zilikuja zikajengwa hapa. Sasa kama hata kama hakuna kazi sifunguliwe basi hata klabu watu wakunywa pombe hapo. Mheshimiwa Governor kama anasikia hii sauti yetu leo atuweke vijana hapa wafanye kazi, afungue hiki kiwanda. Kambi mara bon mageto ng'anyo se yaudi riyo kama kuongo ne oege magare ko 20 e kind tend gavana machono Kotho Bado kabende ne ochako yawe kod gavana masani Ocheleako higa mar 2023. Hakuna kazi na tusaidia hapa. Maana saa hii kama ingekuwa ni kazi na tusaidia sisi kama boda tungekuwa hata tunachukua hata viazi kutoka hapa, hata kutoka kwa mashamba tunaleta hadi huku. So hii kiwanda hakuna kitu natusaidia. Sisi tulikuwa tunalilia serikali kama inaweza kutusaidia hii factory ifanye kazi, sisi kama vijana tupate kazi. Jopur rabuon kod jodak mamoko e gwego Makuria ka otele kod Nixon Robi ywak ne kambi kaka ne oyaw ne orego na rabuon kuom dwe achiel kende ka bende bang'e ne olore. Walifanya sample just 1 month, tukaona unga tukafikiria tutaendelea, tena ikakata. Hatujaona maendeleo, hatujui shida iko wapi, national government ama ni county government. Jopur mag rabuon mayande nitiere kod geno ma yudo chiro mar rabuon magiserito kuom higni mathoth. Wach ni pod giuso mana rabuon e nengo moyweyo ni jo black mawuok e gwenge mopogore ma oting'o Nairobi. Mimi ngwasheki kuja hapa walituambia kwa kilo watatunulia 50-50. Sasa ndo tunashindwa. Sasa tunaelekea wapi? Tuna soko, tunahusia mabloka. Kiwanda kilipo kuja karibu tulifurahia, tukafikiri kitatusaidia, lakini kimefunguliwa awamu 2 zote na kijawahi fanya. Bei iko chini, gunia mzima tunauza kwa shilingi 4,000. Kalo rekod jopur mag rabuon e kaunti ma Migori, tend kaunti ma Migori ka otendre. Korego mamoko mere koro sechengo mag pur e kaunti ma Migori ne omiyo gi kothe mag rabuon ma idwaro ni mondo gipidhi. Kabende bang' ka koro ne osechiek, chiro ma ginyalo tero to nyaka sani koro onge. Walituletea mbegu. Vile mbegu ilikuwa tukashindwa venye tutapeleka.
factory imefungwa, tukashinda pesa tutapeleka. Ikabidi tuka sacrifice, tukauza hiyo ngwashe kwenda Nairobi. Sasa tunashindwa, hiyo mbegu walileta ilikuwa ikae kwa shamba how many years? Tukapanda, ikafika wakati wa kuvuna, lakini bado soko ilikuwa ipo. Jatend migao mar pur, pith jamni kaachiel kod kaunti mgoyo Lucas Musenda oyango ni adieri ni kambi ni marabon okti kabende wacho ni ma obiro nikech midhieche mathoth ma oting'o yo mane ogergo kambini. Now that plant at the moment is able to dry maybe 3.5 tons in a day on a good sunny day. And I use the word good sunny day because the design of that plant is that it entirely depends and relies on solar. But the capacity of those dryers is another problem. You cannot dry 3 tons in a day, and the installed capacity of the plant is 40 tons per day. The machines that are installed at Getonganya are Italian standard, which means they are very sensitive to power fluctuations. Now that plant is so sensitive, and with the power fluctuations that we have in this part of the country, a lot of the time the plant is not running, even though you see there is power. Musenda bende wani sani gi manyo joket mwandu makoro nyalo taka kambi marabon mondo koro chak tich. Solution for this is to get a strategic investor who, one, is going to put in additional resources, because the cycle that I have taken you through requires real serious investment. We have identified a strategic investor. We are already having conversations with them. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ya koromo gitoke do report motenore kod weche mag ohala wa ka uyweyo ka waduogo wantiere kod weche mag tuke. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Abich ni e chenro mar ng'ejo thumbewa. E gwenge mag Nyang'oma Kogelo, wagoyo mbaka kod jowangla masulwe neno rieny e paw thum. Nick Woda Lego. Apondi Mercedes no kawa dhie studio. Ne wiwa wil kata kode gole. Ok ne mane hit song by then. Penjo maduong' en ni ang'o momiyo Nick oselal? Kopogore gi sigande, gin pek mage mano neno e thum. Nitiere issues mano arise. Cases nitiere case moro ne an gupondo. Kori ng'eni notama concentration mang'eny, nang'eny dala. Ochanda gimoro higa 5. Ng'ejo thumbewa, tich abich ni kochakore saa 2 okinyi to wanwe Ngeso saa 5 onyango.
Machiegni nyakwaramo gi weche mag tuke. Migawo mar weche tudruok gi lony ma nyasani ochiwo ne apisi mar Attorney General masinde ma nyasani ma biro keto tijegi bedo mayot. Weche mokalo kolony nyasani masinde go ne ochiwo e bwo riwruok mar Kenya Digital Economy and Acceleration Protection. Attorney General Oduor wacho ni nyaka sani yore mag chiwo resruok kosebedo mayot. Nyakwaramo gi mano ok en lipot motenore kod mano, kata kamano lipot mineno gi KTV gi sani en weche motenore kod omenda bende ochiw ma bro konyo tuke mag agoko. Yeah. And this came out from our strategic planning sessions where we found that our market and customer demographics are changing. Our customers are getting younger, more youthful. They are more participatory, and they are more engaged in everything that they're doing today in the built environment. And rugby was an automatic fit for us because this game is the largest growing sport in the country at the moment, and it's engaging people from all generations across the board, across the country, very, very effectively. So it was a natural fit for Crown to start participating in that space and to show that we are indeed the #1 paint brand in the country, and still supporting our sport, especially our sporting activities today, and where we want to be and position ourselves into the market as we build into the future. So that particularly is where we are. Our partnership with Kenya Rugby now almost one year in, we've had two major events, this being the third one coming up. We did some work with Kenya Rugby around the World Rugby Sevens circuit. We came in a little late, but the effectiveness was really, really good, and the responses. Then we partnered again with Kenya Rugby in Safari Sevens, and now we're partnering again with Kenya Rugby in the HSBC World Rugby Sevens Division 2. Rugby is a very expensive sport, and then hosting is even more expensive. So having partners like Crown come in, it helps us bridge, the gaps, to enable us host an event and showcase, give a good show. Yakwaramo gi lipot morumo no en mar weche mag siro tuke mag agoko ma kambi mar rangi ne ochiwo mano mar Crown gichiwo omenda maromo milion 2 ma biro siro chenro mopogore opogore mag tuke mag agoko mibiro tuge pacho ka HBC Sevens mano Division 2 ibiro tuge kind tarik 14 kod 15 dwe mar 2 tuke mibiro tuge pap ma Nyayo. Kawadhi nyime tim ma piny Kenya mabiro tingo bendera mare tuke mag Olympics higa mag 2028 ibiro dier makare kendo tiego maneno ni Kenya yudo midula mathoth e tuke mibiro bago e piny Amerika. Kenya geno chwalo jotugo matindo mamaraga manigi were piemgo gigeno mar chako monjo dero mar midila e piemgo. Jakom mar riwruok matayo ng'wech Barnabas Korir wacho ni gibiro chako ikruok chon kendo yiero jotugo manigi were kod lony mondo ting bendera mar Kenya. Bendo yango ni gibiro tiyo machiegni kod piny owacho gi migawo matuke maneno ni jong'wech odonje kambi kinde mowinjore kendo yudo kocha makare ne piem mopogore opogore ma Kenya chano chwalo e jopiem. We are trying to find a different way of actually operating. This is a new team, and we want to do things differently. Differently in the sense that we have to have enough time to prepare the athletes to compete, especially those who qualify, so that it doesn't mean that Kenya will only go to participate, but they have to go there to compete for medals equally like anybody else. To do that, it requires proper preparation, and that's why we have started now discussing with federations so far to see what programs they have for the athletes, what they are looking forward to as they move towards the 2028. Timbe adek e lig maduong' ma pacho ka ok bibedo e kind timbe madhi tugo tuke mag okombe mar FKF mano yango kinyi ma kawuono. Mathare United, APS Bomet kod Sofapaka biro bedo oko mar tukego. Timbe 64 biro piem e tukego ka timbe adhula mar Nairobi United ma gin joloch e tielo mokadho biro tugo kod tim mar L15. Gor Mahia biro tugo gi Dero FC mawuok Siaya, Bandari biro rwako gi Dhurai All Stars, Kahawa tugo gi Murang'a Seals, AFC Leopards, BB Bread, Shabana, Cosmos. Tielo mokwongo mar tukego ibiro tuge kind tarik 7 kod 8 dwe mar 2 higani, ka finals ibago tarik 10 kod 7 dwe mar 6 higani. To give us a few beats here and there as we officially get this one. Then we're gonna be having a special exchange. Thank you very much. There we have it.
Please, ladies and gentlemen, makofi kwao. There we have it. 3 more beautiful years of the FKF Mozartbet Cup. Nyakoromogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko chenro mar Oimore. Bende erokamano kuom bedo janeno mar Oimore chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen masebedo ka keloni chenro ma chal kamano e Ramogi TV. Kata kamano, kochakore juma manyien wabedo ka wadar kod kweth mar Oimore chieng' tich ang'wen nyaka chieng' tich abich. Kama chieng' tich abich ema koro wabedo ka keloni weche manyien e chenro mar Oimore. En chenro wabedo kod mathoth, wantiere kod chenro mar Gin Kanye mosebedo kabiro ni chieng' tich ang'wen. Mikelo ni kod thuon ka ji dhi, thuon ka ji duogo Walter Nyambaga. Wadar gi chenro no kowuok chieng' tich ang'wen wadhi go chieng' tich abich. Omiyo kochakore juma manyien abobedo ka keloni weche manyien chieng' tich abich saa 1 chenro mar Ang'ich Welo kod saa 3 chenro mar Oimore. Kama bende wabedo kwa goyo mbaka weche mag tuke mathoth, tuke mopogore opogore ma ituge pacho kaendi, ok mana adhula kende. Wantiere kod riwruoge mamoko matayo tuke mopogore opogore. Miyo chieng' tich abich saa 3 mar otieno tok weche manyien wabedo kwa goyo mbaka gik ma botimore gi kodira wang'eyo ni to chal nade, gi nonro moko mopogore opogore manyalo bedo ni opondo e weche mag tuke ka wago mbaka gi jok mawuok e riwruoge mopogore opogore mag tuke pacho ka to kod pinje ma oko. Miyo kochakore juma manyien kin jalo mosebedo kaluwo chenro chieng' tich ang'wen waloko tanga kata waloko odiechieng' wabedo kwa keloni chenro chieng' tich abich saa 1 mar odhiambo kod saa 3 Oimore. Mano emokelo e giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa ne en Liz Otieno. Ubed gi otieno mokwe.